Jaramogi Ajwang ne wantie county mar Kajiado. Jumani pod antie county mar Kajiado. Ka bende pith ma watimo kawuono en pith mar rech. Mae e vertical lake. Manyiso niya tangi gite nigi rech. To nonyiso ni tangi nigi te e tangi achiel wan gi rech 2,000. Gisani adwa na pidhre agi. Aito kasepidhegi e chenro ma bende wadwa tayo kawuono en niya wadwa ng'eyo value additions mage mayudore. To kopogore gi value additions ma iniwuon ing'eyo kaka wachni kit protein ma ichamo, wan gi mbolea ma bende yudore e rech kae. Wan bende gi collagen ma bende samoro nyalo konyo jogo man gi adhola. Inyati gi collagen ni mar miyogi mondo gichang piyo. Mar adek wadwa tang'oni kata wadwa nyisou kaka itimo harvesting kata kaka ikeyo rech. Yena mondo akaw kinde ni mar wakie chenro mar jumani luonga ni Alori Nyakabla. Jack, waneno kaka rita mar ler wachako godo. Aito koro kae mi wacho ni mai chuny wach koro kae kuma mwandu omuom nitie. Koro inyanyiso gima timore kae. Koro Alori koro ka wan phase mar 4 mar project waluongo ni commercial phase ma koro wan full blown wagaro rech wapidho rech maber. Koro adwa ranyisi ma gima dhi mbele ka. Tangi mochung' 4 gi. Magi tangi manigi rech te. Koro mae vertical ma ineno cha. Tangi mokwongo luwo kamano nyaka tingni 4. Tangi ka tangi oting'o rech 2,200. Kini kuom tingni 4 gi wan gi rech 8,000 iye ka. Rech gi wauso gi. Wauso tangi ni dweni yo manyien wachako uso tangi ni. Ma kamano. Seche ma wauso ma waketo nyithindo maneno. Koro en gima repeat itself. Onge samora moro mondo bedo maonge rech. System ni oler nikech ok ng'ato nyaka roje tangi e kogol rech. Rech igolo kama ichung'e ne mar rech wuogo. Kama chung'e to rech yang wagol kama ichung'e ne mar rech wuogo. Nitie yore mang'eny monyagole awe mondi janeno marwa iwinjo gimonyisani ni nitie kaka nyaka ochung' kae to harvest kata okeyo to chung'. Iniseneno janam mane kata jalupo mane ma chung'a but nam kama to ni adier oyot nikech inyalo kata gimana ginet inyalo ywayo rech kama to kiweyo rech wanya mana reduce pi mane kane to rech nikech rech nyaka mako teke pi kisedus pi to koro mako gi yo koro nyalo mana calculate ka distance maluti nyalo chopo kuma rech timama kama rech odong kamano. Okay. Koro model mokwongo osechung' kendo ringo wauso odhi maber. Koro wa expand mieno odhi mbele koni ni en model mar ariyo odhi mana chalo kama kende budhi ting'o rech 8,000 kendo obiro bedo gi model mar 3 kendo mar 4 watieko odni te wadhi bedo rech madhi 30,000 e ot mar kedi kamano. Actually nyalo nyisi ni odni en mana mita 10 gi mita 10 to borne mana mita 7 kende wanyalo kubito rech mang'eny. Erokamano ahinya. Manyiso ni koro kae size ma wan go mar rech en size mane? Koro ka wan gi size mopogore but mar nikech gin gidongo wan gi size from size 5 size 6 sort of size 5 en mana around 500 grams size 6 and 600 grams. Nikech nje kwa uso last week nje wa uso nyaka mag size 7 koro pod moko pod onge iye ka. Gimo nyalo medo ni kabe kinena kwa walose gi technology masani en ni wanyaka gi kamera mano wacho ka ma ng'iyo rech gi full time. Inyalo neno ka gibedo place kise logo lweti higni koro ler to ginena ko ler lweti be ler inyalo mulo mondo nyiswa ni to biwinjo ka en pi molil machalo mar nam kata mar rech mokwinre e yore mopogore inyalo kata onge tik en pi maler. Koro pigno osebedo ka dweche 6-7 ma rech osebedo iye ka koluwore alwo onge kuma odhiye oringa koduogo odhi loke to duogo. Koro pigni osebedo ka en mokonyowa actually harvest rech diriyo ka e pi achiel man kani. To gin arita mage ma iniwuon itimo kari kae mondo kik iyud lal ma ka sami keyo to iyudo rech moromo tere chiro? Koro ka watimo management ma proper. Seche moketo rech ka to wang'e rech number wa record number of rech moke kopo ni challenge moro wuok kata maybe nitiere motho iye kanyo wagolo to wamiyo nikech ma inyalo ng'eyo motho to wagolo to wareko chiemo wamegi chiemo romore nikech onge namba mwakete iye ka
wamegi chiemo moromore nikech wan gadier ni rech mane iye ka ok ogwal kata gimoro gima dhi chamo chiemo ne en rech to koponi chiemo moko cham wang'eyo ni to ang'o miyo gichamo chiemo didong' koro maga rito mwaketo ni watimo proper record keeping wang'e the number of stock ma wan go to wa monitor even mortality and we are sure ni wa manage onge gimoro amora manyalo interfere gi rech manyalo chamo rech moa oko kata manyalo chamo chiemo koro wa kata cost manyalo lal koro kwan gi rech 2,000 to at the end of 6 months wayudo rech 1,000 mano record gama otimo emano tho. To koro kit chiemo ma size ni chamo rom nade nikech hatchery kocha ne wamiyogi chiemo mathindo machalo ka gini ne powder. To kae size 5 miwacho ni gin gi chiemo nang'o to be gin gi saa monego bed ni imiyogi chiemo ma ging'eyo koso? Koro size 5 kata 500 and above grams mono rech moseromo uso. Koro chiemo ma gichamo en chiemo machalo kama madongo. Ginyalo chamo from 3 mm to 4 mm 3 mm to ma koro en pellet. Gimoko monyako bed floating nikech tilapia en woni up feeding ochamo gik mani malo koro one quality ma chiemo nego bedno float timiye 2 times a day saa abich kata saa abich saa auchiel imiye chiemo kasto godhiambo saa apar koro calculate koro kaka koro wan gi 2,000 kani wa calculate ni to percent mane monego bed wami to wa divide iriyo okinyi wamegi marom kama godhiambo wamegi marom kama. Koro mo wan go ni en sensor and control mar monitor quality mar pi. Wakaw readings mar pi pile to likaw gokinyi godhiambo. Koro readings go gin kaka temperature, salts machalo kamago mar pi nikech rech dwaro condition moro mondo mi odong maber. Koro ka temperature ni malo interfere kode, ka temperature ni piny interfere odwaro optimal. Salt be ka chumbi ng'eny e pigno watiyo gi ni fresh water fish odwaro pi maler. Mar ariyo nitie gimoko kaka chieth gi iluongo ni dissolved component nyalo bedo mang'eny mai koro wang'eyo to be system waluoko pigno maber koro gokinyi ng'ato kobiro nyaka ok check godhiambo koro checking en ni ikete on kaka sani no kod salt is 0 nikech koro wan e yamo the salt is 0 onge gimo but koro kwaso e pi to ningo beno chako so to na koro ochako somo koro en 0.04 tiene koro nekech chiemo matiyogo bende gi chumbi matin kaso pi be ok nyal bedo ni chumbi kabisa koro okwanyo bar ka chumbi ni malo gi udhi ng'ise kama chumbi maber 0.6 ok rach rech matin koro 0. Mano salt chumbi mar pigni 0.6 gini ng'isi nyaka temperature mar pigni king'iyo piny ka to somo te temperature mondik degrees Celsius mano temperature somo 23.1 mano temperature ma ok rach ginga nitiere koro pi mang'eny kabisa kata mano pi malit kabisa koro kidwa dhi another component ok igol gini pi idhi mane mode kichaki idiyo kama chielo to dhi e pH koro pH ni de affect rech ka pH ni malo ok sawa ka ni piny en acidic en pi ma ok nyal dongo koro nyaka bed neutral men between 6.5 to around 8 koro marwa en 7.6 mano pH mar pigni koro mano ber kodgi wachako dhi gi machielo miluongo ni conductivity ni nyiso ni to gik manie iye ka gite they support growth mar rech maber yani nitie mo electrolytes manie ei pi kagi koro gigo bo ng'iyo ni to nitie value ma is recommended ka koponi en 5,000 to mano ng'eny ahinya onego bed ni mar rech mar tilapia between 1,000 to around 2,500 to mar en 1,362 mano ber gitge 1,362 kaso gik mwadhiye en iluongo ni dissolved component woni ni ppm dissolved organic components koro magi particles ni chiemo mamiyo gimoko gicham nyalo dissolve dhi piny chieth gi be dissolve dhi piny koro ka gibedo mang'eny to keto pi molil chafua pi kaso koro ginya survive reduce bilo kata ni dissolve oxygen kelo gimoko na urea ammonia bedo mang'eny koro nyaka wacheki ma en onego bed ni en between 500 to around 1,500 marwa ni en 684 mano ber
Koro gokinyi records gi kaka inene kao gini. Wakao wandiko godhiambo. Samora mora mwaneno ni nitiere change matimore to wang'e ni nitiere problem moro ma koro wachako waloso kapok recho timamo obedo gi sida. Koro mai ni wacho ni ne temperature. Mano temperature, salt, then dissolved components, kaito pH level onego bed mar pi. Kamano. Okinyi godhiambo. Ewe to ok tangi ni kende. Nyaka mama. To ok time kamoro achiel. At least 3 spot. Ti compare figure mane yudo kucho. Magi mitimo pile okinyi godhiambo. Kamano. Uweno yo tineno. Masin be wan godo kaya. Aneno no mae masin timo gik mang'eny kabisa. Onyiswa temperature mar pi madwarore, salt madwarore kata chumvi, phosphate kata ppm madwarore to gi pH level mar bende ber gi rech aina ni. Namba minya yudwago mar wan jo vertical lake en 07 99 86 36 93. Mano namba wa mar ohala. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora achiel kode. To joma ni kae bende ni kode. En chunje adek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo kidieny mar ariyo gima koro wadwa timo kae en ni wan e alwora ma kuma ithiedhe pi ma bende osebedo ka konyo rech. Koro wadwa ng'eyo ni thiedhe nang'o. Adwa nalerni kendo aparni ni odiochieng' ma kawuono antie Rongai, kaunti ma Kajiado. Omiyo wamed puonjore ka wamedo winjo kata ng'eyo ni ginang'o ma ng'ato nyaka tim kama ithiedhe pi ni. Omiyo gisani gi kinde ma bende an godo ni adwa romo gi jalo ma bende dhi kawo e okang' mar ariyo ni kanyiso wa gigo monego bed ni timore machiegni kendo. Ber. Raina. Adi maber. Ngima maber. Ngima maber. An ben tie. An ben tiru turito. Ero kamano. Ero. Koro adwa ni full rin wa inyiswa nyingi
gima in iwuon itimo vertical lake kae. Okay. Erokamano Alori, an iluonga ni Jeftas Odhiambo Olwero, aja Kanyada, Homa Bay County, to Nairobi ka ema watiye an kaka laktar. Mano tich mara matimo masomo, laktar mar dhano, ok mar rech. Koro gika ma vertical lake, warwako vertical lake. Vertical lake ka an kaka chief consultant mar medical consumption, gik madhi korka thieth, kaka rech ne wanyalo tiyo godo e yor ka thieth, kendo kaka wanyalo rito ngimagi obed maber kabisa. Aya, koro adwa ni terwa okenge nikech kuma wachunge ni nunyisa ni kae ni kumithiedhe pi. Ang'o matimorega ka? Ka mana kaka Jack nosewacho nicha, ni rech nyaka bed ni sama ipidhe nyaka alwora mare nyaka bed maber. Kech gilosore, sama gichiemo gilosore, nitie waste ma bende gigolo. Kasto chiemo bende mwamiyogi ok gicham te. Nyaka wae ni sure ni pigno owuok odhi kuma iluoke, waluongo ni dialysis gidho yor mar thieth, kuma kaka jatuo mantiere gi tuo mar figo iluongo ni nyarogno. Ka nyarogno rach to nitie kaka nyarogno luoko rembi, kasto chako miyo waste wuok oko. Koro sama kaka rech ka wan gi system wa, biological system wa, mwagolo godo pi mantiere kuma rech ntiere cha, to bira oko ku stages okale, to iluoke mobed maler, mobed ready for use, kata dhano nyalo modhe. Kuma koro wasichopo ni en kata king'iyo ka only authorized personnel emoyienegi, an kod jakende moyiene chopo ka. To pi makoro kumochope ni osego through many stages, mako chopo ka to koro oler. Kosechopo ka to nitie tank, holding tank moro ka, odonjo ka to biro ka ma koro pi maber kabisa. Kata kapok wadhi gi ka nitiere waste moko moponi koponi odong' chien ka, to wanyalo golo ka. To koro ka en kuma koro oler kabisa, makata wanyalo modhe. Koro it is as purified as pinam, inane kako ler. Yes, koro mano en. Koro iwacho ni pigni nyalo rito kata unyatiyo kode kata higni 10, nikech en gima recycle. Koya kata iluoke ochako timore kamano, odhi malo chako duogo. Koro kwasea kae kata ka koro watieko kuma un gi tank reserve mar pini, wadhi kanya? Koro kwasetieko mana mano dong' korka operation system mar tank cha kumipidhe rech. Gisani koro winjore wadwa nyisu mana, other than bedo ni chamo kipidho rech kopidhga sana en mar yor chiemo. Koro entiere gi value additions bende mang'eny mwanyalo discuss kaka ber ma rech kelo e kit ngima mar dhano. Kamano. Benefits kata ber ma bende ng'ato nyalo yudo kotiyo gi rech en nang'o? Rech en waluwacho ni en rich in protein, ma ka idwa bedo ni dendi dongi maber to nyaka bed ni ichama ibed gi protein e dendi. Koro rech is rich in protein, o prevent diseases mang'eny machalo kaka marasmus, kwashiorkor kuom nyithindo madongo. Kasto machielo, rech wawacho ni en gi supplement miluongo ni nutrient miluongo ni calcium. Calcium ber kabisa. Sama ichamo rech to iyudo gimiluongo ni calcium ions. Calcium ni en ober e development mar obwongo, mag cells, kaka muscles magi tiyo, koro ibedo motegno seche duto te. Kasto maji bende ok ong'ega sana, sama joma mine osetieko nyuol kata osechopo e higa ma ok ginyal nyuol kendo, iluongo ni menopause gi dho ngere. Kisechopo e menopause, iyudo ka bones, choke magi bedo manyap. Koro sami idwaro ni chege michame reche mang'eny moloyo kitin. Yes, nikech oma benefit mayudore. Koro dhi miyo koro choke ni obedo motegno, onding'i ok rami, chonge ni ok rami.
Koro wa encourage jok mamine ma osechopo menopause, the best source mar calcium en rech. Ok yedhe mwang'iewo e duka kama kobedo manufacture, but ma en natural kamano. Ber mar rech e thieth ka wan kod products mang'eny mwagolo. Wayugolo e pot rech kacha, wanyalo golo gimiluongo ni collagen. Collagen en gimoketo piendwa ni otegno. Ma koyiech, to collagen ema nyalo keto pien chak duogo. Koro sama yudo kidonda, collagen wa an gi sample ka. Ma wagolo kuom pien rech. Ma en. Koro en gima waketa mane kakin kidonda, tikiba abayo mane wi kidonda kama. Titimoni godo dressing. To kidonda no chango mapiyo, kata kise yudo chronic wounds mosetiyo kata higni 20, higni 30, jok moko ni godo. Ma en gima ber ma kwatimo go dressing, to kidonda no chango i rate mamalo. Kendo koponi in gi scar, konyalo ni skin nyalo bedo kod scar, to kaka mare ni niso ni noko thiedhe kod collagen, emomiyo scar obedo. To dine ti kod dino chango mapoth mayom, onge alama mora amora. Cast one called another version mar collagen, ma iluongo ni collagen mask or gel. Ma moro mi wicho cha. En ober kabisa e rito skin mar dhano. Kise wiche koponi in gi tuoche machalo kaka asini, guonyo, gini ber kabisa. Kidwaro dendo bed ringre mari obed mayom to tegno, it's good. Embe en iluonge ni anti-aging agents. Koro kibed ni ti piyo, ok ibed kod sides e rech ka. Mane pot rech no gi technology ma oriwe. Koro ma en ma pure, nitie ke processing, scientific processes mokale ma koseketo. Koro wamedo bana jela mondo koro bed mayo itself en gel. Koro ma wakwase convert, koro wanyalo gwela tikete bade dendi. Koro kata chopo gini 60 to kinene dayo wrinkles koro onge lal. Kasto jok mo hinyore e sports, jok ma ntiere engage sports, jok mago mpira, yudo ka yudo minor injuries kata muscles ojony, ikaw kwa ma tiwiro. Kata ka jok machonge gi ramo, ikaw ma iwiro. Kisewiro to strengthen muscles. Koro iwinjo mana ka dendi fit seche duto te. Inyatim kata kode massage kamano. Kasto one kod another product ka ma iluongo ni fish oil, an extract wagolo kuom rech mwapidho kaigi. Koro fish oil ni en rich in gimiluongo ga ni omega 3. Koro wadwa kelo solution maber ne jo Kenya niya, kopo daktari oyudo ni ionge kod idwaro mondo ni ing'iew omega 3, yath miluongo ni omega 3, daktachi nyalo nyisi ma koro dwaro thieth madwaro omega 3 chako tuoche machalo kaka arthritis mag chong, onding, koro dwaro omega 3. So we don't need you ni mondo mi idhi ng'iew omega 3, beche tek. An average African man ok nyal ng'iew omega 3 kechi capsule achiel en 150 shillings kathin. To koro wawacho ni wan gi fish oil which is rich in omega 3. Ma chalra gi yadh cha, to ma is original mare. Koro inikaw mana moini titedo godo, so sami chiemo idhi yudo omega 3 mari. Koro mano is a very good way ma inyalo economize ofuko mari kitiyo kod omega 3. Kasto mar chielo, ber mar omega 3 sami tiyo kode, ogeng'o tuoche modhuro machalo kaka pressure mamalo, hypertension, diabetes. Koro yudo ka jok mantie tuoche mag diabetes, we advise them ni sami itedo iloso chiembi, kik iti gi mo mang'eny nikech mocha is rich in cholesterol. Koro ma dhi medo kwiri mar tuo bedo makech ahinya. To omega 3 ni ema wadwaro mondo mi ited godo. Dhi geng'o tuo mar diabetes, kidney failure, hypertension,
tuoche ma chronic ma wegi wane mayude piny ka ok gibed transmitted from one person to the other, but luongo gi ni non-communicable. Wayudo gi mana kuond gik mwatimo kaka sedentary life, beda nde, bedo ni ok itim exercise, ichiema without stoppage, gik machal kamano. Kasto another product mwagolo kuom rech, very important. Moro mi wacho ni jopur ka ma en mbolea. Mbolea ni wagole kuom kuok losruok pups mar rech. Koro sama rech olosore e nam kucho Kenya udo ok inyal yudo losruok mar rech. To a system wani through dialysis process wanyalo yudo losruok mar rech. Pie makalo to losruok dong chien kod chiemo mano dong e mwaka. Kasto kendo machielo nitie gimoro ni fillet. Ring rech bende wagolo. Sama wakawo golo pien cha mwaloso collagen, wagolo ring rech. To koro gik waste moko modong ma minyalo weti choke, ringe moko modong ko beda touch chogo, wich, olaha, choke mag iluongo ni fins mochung kamae ka. Wariwo gi losruok mar rech. Mwaloso godo mbolea. Koro mbolea wani owuok in different forms. Nitiere liquid mbolea or gelled mbolea. Yeah, and very important. Wanyalo tiyo kode sama ipidho kod kodhi, ikete lo kata itimo top dressing. To miyo it cham bedo madongo kata mana kodhi mawuok bedo madongo kabisa. Kasto it facilitate growth without onge chemical mara momedo. Koro yudo ka itiyo kode alot bo kata sikuma, within a week inyalo ng'wedo alot ni. Yes, a very small. Wanyalo tiri in a experiment matiyogo, but one assure ni onge chemical kata is purely organic. Mae kit pellet, mbolea mar pellet mabende onyiswa ni kg achiel iuse gi $200. To kikawo gunia ma oting'o kilo 20 en iuse gi $5,000. To nikech kawuono kuma ne antie ni alwora mabende kawuono antie aneno gik mopogore. Wadwa ni wadhi e chiro. Waneni tadi rech mwa kayo iuse chiro pesadi. To kopogore gi bech rech mabende iuso kendo wadhi chamo nikech an alori adhi bilo. Manga nyisu ni adier ka nitie pogruok kata ka en rech manyadala madira dir jite ong'eyo. Omiyo gi kinde ni wadwa ni wadhi e chiro ma wane ni to be rech makono iuso pesadi. To wadhi wane kaito chiemo be ulogi nikech hata dhi chiemo on your behalf. Adhi Kwa majina naitwa Penina John, nafanya na vertical lake, na huko ndio fish tunapata kwa vertical lake. Hapo ndio fish point zinaletwa hapa zikitoka kwa vertical lake. So zikikuja hapa tunatengeneza, tunauza zikiwa fresh, tunatengeneza pia fillet na pia tunachoma mwenye anataka around, but we mostly deal with the backing deliveries orders. So hapa tuna deal na sizes. We have 200 grams, 300 grams, and 400 grams. Those are the ones that we fry. From 500 grams, we make fillet from the fish, or we sell them as a fresh ones. Yes. Osebedo mondisore chakre no achak neno kawuono ne wawuoye kit pith mar rech. Wanene kaka ne nitie hatchery, ndalo mokawe hatchery kaito bang'e wadhi waneno kuma obede momed dongo. Arita tema bende imiye kama ko chop kuma ini wuon kata an jalo mabende adwa bilo rech mineno ni mbele na ka. To nikech atiyo matek, uneno
kaka wuotho, kaka cherora kuonde gote. Mochopo sani be an bende aneno ni ber mondo agone denda pole. Iwacho ni kitiyo to ikichiemo. Koro in kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi. Inyalo oronwa ote kitiyo gi email mar purkeohala@royalmedia.co.ke. Kata inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa en 236000. To nikech sani piny olony wan e world mar digital. Inyalo yudowa e mbui mar TikTok, Facebook, X Space ka watiyo gi nying mar Purke Ohala. Karutho ye wachak warom juma manyien luonga ni Alori nyaka Plak. Koro gima adwani timna en niya, an adhi bile tang'ado kuon tachamo, aito in kaka janeno imuonyo on my behalf. Koro kaka otimore jowadu, in asenyisi ni loga anabilo ni itimuonyo. Koro ne rech ni mit. Omit jowadu ka pok ichamo rech maya vertical leg to karikia gi migi ikoso Nairobi ka. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.